Luo Nyanza kaindi moko timore nikech PS Raymond Omolo. And again, most of the meetings PS Raymond Omolo nitiere gi president seche duto te. And seche ma president ker romo gi jomoko ma oko ka tingni Raymond bedo kanyo sate. Koro seche ma oneno magi to neno ka joko migi makama to biro to kuodho ne jowagi. Onyo kuodho ne jowagi neno gima kama katimore kuma jomoko ono biro moromo gi president. To ombe organize the same meeting. Mondo president timina mamino ka limbe mag president osebedo e luo kae mang'eny kabisa kata sio PS Raymond Omolo. Koro ananyalo mana kwayo jowa wabeduru wariwre uru kamoro achiel wa support Raymond Omolo e gigo duto te mosebedo kotimo to ne mond liete manitiere oko kanyo ada medo nyiso ni wabro chopo iru. Kik ubed gi to mora kik chunyu tho wabro chopo iru. Samar Nyasaye bro bedo maber. Samoro maru bro timre maber mo ha mag jomo osetimore mokalo. Yes. Number cha. Watch number. Aja miyo namba moro ka unyalo gocho most of the time but kaber to ne messages kun gi certificate go wore WhatsApp and 0726 10 6370. Yeah. Nono birio aria uchiel achiel nono auchiel adek abiro nono kabisa. Nono birio aria uchiel achiel nono auchiel adek abiro nono. Erokamano kuom